kaka miyo mantiere kind higni 15 nyaka 49 bende in kod ot kata lowo moluongo nyingi, to ka in kode bende in gi obok kata title deed mondike nyingi mayangi kaka wuon lono kata wuon odno. Nonro koro yango ni kuom 33% mar mine mani kod udi kata lope pachoka thothgi onge kod obok kata title deeds mayango gi kaka mwandu go gin mekgi. Ma en kaluwore gi nonro mochiw gi bad migawo mar piny owacho mochunre nonro mag kweno. Gi nonro mar Kenya National Bureau of Statistics, mine mathoth e pachoka onge kod udi kata lope mamekgi. Mine matin mantiere kod udi kata lope gin mago monyiewo lopegi kamoro achiel gi chuogi. Nonro dhi nyime lero ni thoth mine mani kod ute onge kod obok mayango gi kaka weg utego. 33% mar mine pachoka ni kod udi, e kwan ni 5% onyiewo udigo kendgi ka 28% onyiewo udigo kamoro achiel gi chuogi. Kwan mamalo mar mine manigi udi gin mond liete mochung'e 65%, iluwe kod mine modak gi chuogi e 52%, ka mine mosewere gi chuogi mani kod udi ochung'e 33%, kaito mine modak kendgi e 2%. E kin mine mani kod udi, mana 9% kende kuomgi ema ni kod obok mayango gi kaka weg lopego kata title deeds. 73% onge gi obok moro amora mondike nyinggi mayango gi kaka weg lopego. Nyiewo lowo kata udi e kin mine medore kaka hikgi medore. 63% mar mine mantiere kind higni 45 kod 49 nigi ute. Iluwogi koda mine manitiere kind higni 40 gi 44 mani kod ute 46%. Ka bende mine manitiere kind higni 35 nyaka 39 ni kod ute e 44%. Mine mathoth modak dala yot negi bedo gi lope e 44% ka ipimo gi jowadgi modak e bombe e 17%. Ma kata obedo ni yot mondo mine manie boma obed gi obok mag lowo ma ingo jowadgi manie gwenge. E counties ma Nyanza, mine mawuok e county ma Migori emotele kwan mine mani kod ute gi giwegi e 10%. Iluwogi gi mine e county ma Homa Bay e 8%, kaito Nyamira e 7%, Siaya e 4%, kaito Mogik Kisii e 3%. Nonro ni notime higa mokalo mar 2020.